Duol mochung' ne jiwo dongruok mar chenro mar yudo pi e alwora mar Nam Lolwe Lake Victoria South Water Works Development Agency ochwalo geche maromo 9 ne kembe masombo pi e counties 5 ma Nyanza kaka yor kony e chwalo pi ne jopiny. Kane oloso e kinde mar chiwo gechego e apisgi mayudore Nyakenda, jataa tije mar dolno Jacqueline Kemunto bende oyango moko kuom chenro mag pi magin godo e alwora ma Kisumu. Jakom mar board no, Odoyo Owidi, to onyiso kembego ni one ni gechego oriti kendo itiyogo e tich mowinjore mar chwalo pi e kor gwenge. Gechego ochwal e counties ma Homa Bay, Siaya, Migori, Bomet kod Kisii. Koro mago wamiyogi mondo okonygi mondo pi ochop ne jopiny nikech pi wasegero yweye tengni koro chopo ne jopiny ema tek. Kwamiyogi gechegi to wachak wakonyogi gero pipes matero pi, pi biro bedo ni nigi dhano ka dhano e dhode. We have a very big project that is Lake Victoria Water and Sanitation, which we refer to as LV Watson. Already package 1 is ongoing, and this is supposed to cover the entire of Kisumu County, stretching to Maseno and to Kisat and to Kajulu areas. Now we are in phase 2, which will take care of the sanitation aspect to ensure that the whole of Kisumu County is taken care of in matters water supply and sanitation. As wadhi yweyo moro machuok waduogo bang' dakika matin.